Jodolo mar kanisa mar Good News Church of Africa Archbishop Raphael Kituva onyiso luoro ni piny Kenya ochomo kamarach kokwayo jotelo mondo oluong twak e kindgi. Kituva osetulo mane omienjo e kind obila kod jopiny e kinde ng'anyo mag Azimio gwenge mopogore opogore ma pacho kae, kowacho ni lwenjego koro kidek kelo tulo e pacho kae. Kituva lero ni e kinde ma lweny ma kamano dhi nyime to nyithindo mawuok e anyuola mochando ema yudo chandruok. Ne oluwo ni gin kaka jodolo gi chako chenro mar neno ni jotelo ariyogo obet piny mar tieko liet mar siasa masani oidho malo. Hiyo direction wanaendelea, sisi kama kanisa tumekataa kabisa. Nimeongea na viongozi wale wengine wa kanisa, hivi karibuni tunaenda kukaa na Raila, baadaye tunaenda kukaa na William Ruto, tukae na tuseme kikamilifu. Hii malumbano haisaidii mtu yeyote, na tunajua wakati tunalumbana hao viongozi watoto wao huwa wako mbali sana. Kwa hivyo huo mwelekeo wa kuachia wananchi vita, kuharibu mali na mambo ya kutukanana, tunafundisha kizazi ambao kinakuja mambo mabaya, na kanisa inakataa hiyo tabia kabisa kabisa kabisa.